mopogore opogore nego beni dhi godo kik idhi mana ni an to koro an madhi loyo nikech akeni okindo kapo nono ni wane we kika preempt ni ng'ad waka kika tiyo example ni ng'ane kokawe to ng'ado kokawe koro nikech welo ni emirito nominations emirito mar ng'iyo ni ng'adhi fwadho bandera mano mar party to waseneno kaka grassroots elections osebede ka itimo ODM ochako timo grassroots elections yiero mag gwenge e dwe mar 4 mano mar higani kaunti ma Homa Bay bende waseneno ywaruok makoni kod kocha mago mag grassroots elections kaka notim in welo ni korka kaka jatlar kom mano makasipul inene machal nade aneno ni odhi bedo maber nikech mana kaka osiepa Newton Ogado osewacho nitiere weche moko manothung'wa matek manomiyo ji parore ni to kare party no odhi bedo nang'o wach mane sijui nosechiw direct ticket ni un kik uthagru ni direct ticket ng'ato nitierego koro kane waneno kane party no decide ni mondo omiwa notice ni momiwa timeline mar mondo mi jok madwaro ni mondo mi ochung oter application papers mage to nwang'e malong'o ni kare ng'at mantie gi direct ticket no bedo maonge to nitiere gimoro ma nyaka to wawuoye kae ma seche moko ok ber kiluongo nying to nyaka to koro wawuoye ni jakom kane neno malong'o ni party osebedo maduong' mondo obede gi other leaders manyalo tene mondo mi oger party omiyo noketo national chairperson mar the party oketo deputy party leaders mantiere to jogi noketo ni mondo bed wang'e mondo ng'e malong'o ni chike mantie mag party nyalo dhi mbele kendo party nyalo tegi to nitie gimoro matimore miyudo ka sani ok ne ka sani koro wan jochung' ma kaka machalo kaka Sipol kaka wacho no nyalo bedo in fact mokwongo ne walo ji 10 jok mane dwaro mondo ochung' gi party mar ODM to nikech seche moko ineno ka party wan gi national chairperson mar the party mabe wuok Homa Bay to wan nyaka gi other leaders kendo be chak wuok Homa Bay mag party kar mondo mi joge okaw thuolo makendgi mondo giriw jok mantie gi interest mar mondo mi oting bandera mar party piny oketgi piny mondo onyisgi ni chama mar party ni wadwaro mondo tim ABCD to ok ditimre nikech already gisekaw side ma gin giwuotho gi ng'at achiel ema giwacho ODM to ngiso malongo ni they are neutral and in fact they are going to exercise this nomination process in a very democratic and open manner. To gima timore ground iyudo malongo ni national chairperson osekaw ng'ate orengo kendo all the party organs mantiere including even the constituency party chairman embo wacho malongo ni koyudo ka any party leader party official moro amora within the constituency oluongo any aspirant moro nito mani igoli party magi giwacho kanye mano giwacho egwe poka winjo kata mne weche mago manyien weche timore ka Sipol madongo magi koro magi mamiyo ji luoro wach party ne mane omineno kata ka jok moko nitiere kata mose thegore mowuok odhi kata mai party machielo to ok wadwar ni mondo mi weche moko mag party mathindo ki omi ogo chunji ma ji nyalo ringe party koro wan wadwar ni mondo mi party obed united kendo party obed intact e yo motegno mondo mi kuro ka chieng' moro 27th November biro for the by election te iyudo ka kuro party nitiere gi tekono mar chung' gi other parties mondo mi wawin osebedo stronghold kaka machalo kaka Homa Bay osebedo very stronghold mar the party mar ODM to wadwa ni mondo mi osik kamano ok wadwa ni mondo wach moro ong'ikre omiyo an gi sani ang'e malong'o kaka nosemiwa thuolo ni mondo mi ji ochung' ang'e malong'o ni kata jogo ringo kamano to ang'e malong'o ni pod wadhi logi jaduong' Ogada adang'ise malong'o ni wan osiepe kode nikech gimolaro onge wan walaro ni mondo mi ni mondo mi wawuog jopiny omi mandate mar mondo mi dhi itinegi ka giwacho malong'o ni mar in korit matin mana kaka 2017 kana chung in fact nachako chung 2017 anasebede party ka mane kom Kasipol to kane weche noruogore mana one malongo ni the late ni mondo mi omi mandate mondo mi odhi oti na chung ma mi support kendo 2022 kendo kano chako chung malongo malongo ni nadhi yombe to ne geringo malo kuma gibiro magiwacho party bodhi omi gi direct ticket achaka dhi magiene machaka support makedo ne ma in fact kada king'iyo statistics mar gine kaka election notivo 2022 iyudo malongo ni Kasipol as a sub county as a constituency
one of the 8 constituencies mantie Homa Bay ene mana yudo ombulu mang'eny moingo all the other constituencies within Homa Bay to nikech na wuok oko makedo ne mamiye loch koro kado gik sani taki malongo ne iduong kado e puja dirita matin mondo amba chaka mondo ke sera marombolo ki eno ng'e kaka oseringo kode eno ng'e gimonya timo kode onya rita lo nyinge mochulo nyaka pesa ni mago to wadhi loso bang'e kucho onya dhi mondo mi adhi atine jopiny nikech gima duong' ahinya gima ji nyaka ng'e ni kiwuothe e miere te mantiere e constituency to nyaka yude mier mantie nyithindo 2 kata nyithindo 3 ma onge kama jonyuol gi nyalo tero gi nikech gisetieko skul gin gi certificate kaminya ter gi onge baka seketo program ber kaka nyathi tebe chung mamoko ben manantiere ang'eni kisera ma kamano campaign ben ang'eni IBC nosocho ni chakruok mar campaign en chieng' tarik 8 mono mar dwe mar 10 ang'eni usebedo kutimo kata mana campaign na ataro mar chik donge wacho ni campaign ben osechake gweng' mana wuoyo gi ji mana moso nikech IBC to wacho ni campaign chakruok mar campaign e ben chakore chieng' tarik 8 no gima IBC temo wacho en ng'eni IBC ni election margi yes yeah donge party